Moko kuom jood bura mag ODM koro wacho ni duoko mar yiero madundo manotime ka chung' od bura ma Olkalau onyiso lela ni sirikal ma idhi chuo gi higa manyien ok bi yier nikech pesa kata tiyo gi maundu. Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' okwo ni duoko ma yierono nyiso ni jotelo ibiro mana yier kaluwore gi dongruok ma gisetimo ne jopiny. Jaod bura ma Suba North korka kor Emilio Odhiambo to koni yiero ma Olkalau okelo wichkuot ne sirikal mar Broad-Based kokone josiasa masiro sirikal mar Broad-Based mondo ae siasa mar achaye gagoko. Gima wapuonjore gi Olkalau ni e yiero mabiro ni okeno bed agoko, okeno bed pesa, okeno bed miriambo, okeno bed chuno japiny, eno bed kakitiyo ne jopiny. Manyonge to kokelnu donge no wacho ni pesa onge ang'owa chogo, to pesa bende onge chira. Pesa kokelni tutimo nade? To kochopo chieng' kura tutiyo gang'owa. Mawapuonjore Olkalau kacha mokwongo ni numbers matter. Nyakuwuog oko mukura. Mar ariyo, gima wapuonjore kacha en niya, ni jakom manyocha wawacho ne ji ni wadhi konyo malo. Jakom mawi marach osenindo. Sani wakonyo mana jopiny. Wakonyo piny koso kik wakony. Omiyo nyiswa kibiro kadi dwa gola milo, nyiswa gimitimo. Broad-Based miwacho ni mheshimiwa, wambe wa supporte. En mana niya, kony jogi. Jogi hinyre. Weuru wacho Broad-Based to jogi onge pesa. Jowa, opinion leaders, wajumbe mantie matiyo gi MCS gi MPs, mondo ji kaw ID, ji okaw kura, mondo waduok uru sirikal manyalo medo konyowa, keto steps, gokenge, mondo